Jotend pinje Afrika mondo ka okang' manano ni agenda ma higa mar 2063 ochak loso chenro mage kowacho ni jotelogo ni kod ting' mar dongo pinje Afrika ka gitiyo kod agenda moseketi mar 2063. Ruto wacho ni jotelogo nyaka koro tim kinda maneno ni gitiyo gi mwandu mayudore e pinje Afrika e gero pinje Afrika kendo nyayo kit telo makare kaka yo mar chwalo Afrika mbele e kinde pinje mamoko. Nowuoyo e romo mar 42 mar Africa Union Development Agency New Partnership for Africa's Development manokelo kanyakla moko kuom jotend pinje mag Afrika kawuono.